Lipolno kawadhi nyime jolup jotend migepe 50 nochamo muma karadoko ni Bura nie doho mar kwedo gwelo margi. Jatend piny William Ruto jogi mondo gitine jo Kenya e yo mobidhore ka achiel gikonyo piny owacho mar Kenya Kwanza keto e tim chenro mar dongruok mar konyo johala matindo tindo midendo ni bottom up economic model. Chris Owino nigi ler. Bang' Spika mar od Bura Moses Wetangula ndiko ne jatend piny Dr. William Ruto ni od Bura onge kod teko mar goyo kogno, jolup jotend migepe 50 ochamo muma seche mag okinyi kendo chako tich. I, Evans Kidero, being appointed the Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya. E nyasi no ma otel ne kod jatend piny Dr. William Ruto e kar jot maduong' mar piny owacho e Bura, Nairobi, Ruto oparo ne jotelogo ni gin kod tich maduong' mar chopo singo mane riwruok mar Kenya Kwanza ne omiyo jopiny e kinde campaigns. The expectations of the people of Kenya are enormous, and the people of Kenya are right to expect from us because we have the capacity to deliver. Ruto onyiso geno mare ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi keto e tim chenro mar konyo oganda mayuto gi ni piny e bwo chenro mar bottom up economic model bang' tieko chenro mar chugo piny owacho mare. Now with a fully constituted government, there is absolutely no reason why we cannot, with speed and haste, deliver on the bottom up economic transformation agenda upon which our administration was elected. Tich mar jolup jotend migepe en tiyo kanyakla kod jotend migepe e konyo jatend piny Dr. William Ruto e keto e tim chenro mage mag dongruok. Moko kuom jolup jotend migepe ma ochamo muma gin gavana machon ma Nairobi Dr. Evans Kidero, Senator machon ma Kisumu Fred Outa, Millicent Omanga, Dennis Itumbi, Wilson Sosion, Chris Wamalwa e kind jotelo mamoko. Mabiro e kinde ma jood bura mag Azimio to wacho ni gwelo makamago dhi miyo jo Kenya ting' mapek. Wan gusuni kabisa nikech king'iyo ker manyocha nodhi noketo gi 23 mamano ne sawa to ker masane ni ochako medo gi magigik 50. Koro garama ni malo. Gimalit ni kata e agulu ma CDF odong' dweche 2 to ndalo mar financial year rumo. To kokawan gi $45 sirkal limbo to podi chake medo garama. Okil Kamalo Kawilis Otieno yango ni gwelo makamano inyalo wit oko kod doho e bura madhi nyime e doho. Bura mochung'ne wakindete nigi chenro madhi mbele e doho mapenjo weche mar kaka mariere jogi. To kendo kes no ne biro kawuono e doho. To kendo ka ng'iyo ka jogi oyiere nogiringo piyo mondo gipwodhi gokinyi mang'ich sa 12 osebet mondo ocham muma nikech kes no biro kawuono sa 3 gokinyi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kadhi e gwenge